Hera mar chenro mar penj laktar kaka Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu mataye nan Ruth Otieno kenda duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo laktarwa osechopo e studio. En laktar mantiere gi lony mang'eny kotenore kod tuoche mag choke kendo nopimo nwa okang' mokwongo manobiro e studio ka ni somo choke no some asoma kuom higni mang'eny mokalo kosoma choke mopogore opogore, chandruoge ma choke nyalo bedo godo, kaka nyalo kony choke kod gik makamago. Emomiyo en twak mok adwa ni bedne mabor kata matin nikech adwa ni mondo mi wayude kowuok kuom jalony kendo laktar mar choke. Owonyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, kae to oyudore kanye, to wadonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth. Ani luonga ni Ezekiel Oburu, an laktar Nairobi kae, an laktar mag choke koso luonga ni orthopedic surgeon to ajachula Rusinga. Machegni wad Rusinga, Dr. Oburu, kawuono wadwa ni wagoye mbaka kotenore kod tuoche mopogore opogore mag choke. Kapok wadhi matute tuoche mag choke, wang'iyane ni choke onego bed ni irito nang'o, kae to wabro donjo kaka choke losore, kae to bang'e wang'iyane wadonje tuoche mag choke. So wachakod kaka gilosore mondi. Ing'ini kawuono wadwa ng'iyo tuoche mag choke ma nyithindo. Nikech erokamano osebedo ndalo mang'eny kapok achopo Ramogi to wacho tuoche mang'eny, wacho mag tielo koso Fuon, wacho ma ombong, wacho mag kisonga, wacho mang'eny. Koro kawuono wadwa ng'iyo mag nyithindo. Kamwang'e mag nyithindo no emwang'iyane kaka choke losore ga kuom nyathi, choke machako losore kuom nyathi kod kaka gilosore, gigo makonyo e loso choke nyathi koka wadonje chandruok mag choke kuom nyithindo matindo. Daktari. Erokamano Ruth. Koro penjo ni no to penjo matek matin nikech ing'eni choke chakle losre ka nyathi pod nitie ich mamane. Koro mae chakre kata wanyalo wacho ni wig 6 koso wig 5 making'iyo nyathi, koro kata ka gitero nyathi, ka gitimo test, kata ka ginwang'o yo kamera moko maginyalo neno kaka nyathi develop ei mama, ka gineno ka nitie signs ni chogo dwa losore. To mano chakre kata wig, anyalo wacho ni wig 6, to mano dhi nyime koro ka nyathi osenyuol to development machoke dhi nyime nyaka wawach ni bed higni 20 eka ang'ono ka chogoni we dongo, koro osechopo maturity kabisa. Manyiso ni watiere kod pogruok maduong' e kind choke nyithindo kod choke jomadongo. Mano tiwacho maber kendo wacho makare nikech ing'eni mane gimomiyo, ing'eni nawacho mana biro kae mokwongo ni nitie kata kisomo wach choke koso kisomo orthopedic surgery to ing'eni isomo gik moko mokwongo, isomo gik moko duto. Koro inyalo somo inyalo wach ni wang'i wach ombong kamae, wang'i wach chong, wang'i wach kisonga, wang'i wach goka, wang'i wach onding, to be inyalo mana somo tuoche mag choke matimang'o ma nwang'o nyithindo. Koro mane maluongo ni pediatric orthopedic surgery. Koro nitie jomoko ma gisesomo tuoche gi mang'eny, gisesomo orthopedics duto, koro giwacho ni we koro atima specialization moro kanyo ma koro adwa mana ng'iyo mana matimo ang'ono ma nyithindo. Erokamano ahinya daktari, amor mokalo ni leronwa godo malong'o kamano. Ipimonwa kata seche ma choke chako losore kod kama choke gike ma koro choke ok dong kata matin. Wang'eni ni chandruoge mage mag choke ma nyithindo thoro bedo godo. Ing'eni koro gima kata ka wang'iyo ka wach nyithindo, ing'eni nyithindo pod dongo. To king'iyo pogruok mag chogo ma nyathi gi chogo ng'ama duong', ineno ni nikech nyathi dongo, koro kata ka en gi problems amoro, be ineno ni mae nyalo timang'o, nitie time, nitie seche ma problem ni nyalo timang'o, nyalo losore nikech pod odongo. To ing'iyo wach ni ng'ama duong' no, wach ni kata nyathi otur, to ing'eni orwaye kata maber, koso ketne plaster. Wabong'iyo cases moko ma wakelo kae, to wach ni okorwaye maber koso pok oriere maber. Pod entie gi seche monyalo timang'o,
monyalo losore nikech pod odongo to ing'eni in kata an ka wachni otur to koloso maber okoroyo maber koso okobedo maber okoriere maber wanyalo nwang'o ni ang'o matimore wan to ok wanyal timo ang'o ok wanyal loso maber kaka nyithindo gi kizungu waluongo ni remodeling manyiso ni nyathi kata kotur to nitiere thuolo ni ngimani manyime biro bedo maber kopogore kod ng'at mang'ongo nitie ok gik moko duto nitie wach ni onyalo tur kamae to manyo nyalo bedo ang'o nyalo riere maber to ng'ama duong' mana ok nyal to be nitie tuoche moko mag chogo ma nyithindo be ing'eni ka nyathi ochako ka gichako pod gitin kabisa to gin gi ndalo mang'eny mondo gitim ang'o mondo gibed marach molo kata ng'ono ng'ama koro ing'eni problems opogore mano daktari aparo ni e pogruok maduong' ka koro wang'iyo choke mag jomadongo kod choke mag nyithindo nyithindo ka po nono ni chandruok nitiere thuolo mang'eny ni onyalo losore maber kata onyalo chomore to bende ka po nono ni ochakore chon to chandruogni nyalo kawo thuolo malach kapok ochango kata onyalo chando nyathini mobed kata ng'ama ng'ongo mobed kata ng'ama ng'ongo to be ing'eni be nyithindo chokegi ok tek kaka choke jomadongo koro ing'eni samoro be inyalo neno ni nyathi ok tim ang'o ok tur kabisa to ing'eni obamore mana matin onyalo dolore mana matin koro ging'eny kabisa wabot ng'iyo mana moko mathothne thoro yudo nyithindo tuoche mag choke mathoro chando nyithindo aneno kikelo na pichni mopogore opogore ka to ibro leronwa achiel kachiel mana matin nyaka wachop kama wanyalo yudo kaka wanyalo konyore wakony nyithindo kapod gitindo wachako chandruok mane mathoro chando nyithindo chandruok en nyithindo ing'eni giero tugo kabisa ing'eni samoro ng'ato oidho yath koso otugo gi nyithindo wadgi oriembo ndiga giero tugo jowuoyi ohero tugo molo kata nyiri koro tuo achiel maginwang'o en ni ka gitugo ginyalo tur mayot molo jomadongo koro waneno ga nyithindo ka tur mang'eny kabisa mature na achiel kuomgi ture na achiel kuomgi ahinya kuom nyithindo ma yawuoyi ahinya nyaka higni adi kama chakre wach ni nyaka ing'eni ka wagi tur kata jomadongo joma dichuo tur molo joma mon to nyithindo wanyalo wacho ni gitur nyaka higni 15 16 kamae ka gitur atura erokamano ahinya nitie kata nyithindo moko mane waluongo ni waluongo ni frequent flyers nikech higani ka gitur next year kendo wabiro waneno gitur koni taka next year waneno gitur lwetoni taka next year waneno mae taka higa mobiro kendo waneno moro kwa frequent flyers tende nigi tur mang'eny erokamano ahinya kopogore kod tur tuo mane bende mar choke mathoro chando nyithindo koro nyithindo be nyalo nwang'o tuo moro ma iluongo ni infection nikech ing'eni anyalo wacho nade immune system margi ok tek kaka ng'ama duong' rateke mag del koro ginyalo nwang'o infection molo jomang'ono molo jomaduong' nyithindo be nitie tuoche moko ma ginyalo nwang'o nikech ing'eni pod waneno chogegi ginwang'o ang'ono pod gintie development koro ginyalo nwang'o tuoche mang'ono miluongo ni developmental disorders to nitie moko be ginyalo ang'ono inyuolo gigo koro inyalo nwang'o ni nyathi onyuol kata gi iluongo ni malformation koro onyuolo gi gimoro ma nyithindo moko ok tim ang'o ok onyuol gigo daktari bende wantiere kod pichni mag ranyisi mag tuoche ma ileronwa gi mag choke mathoro chando nyithindo mondo bi johera mar chenro mar penj laktar bende wawacho negi to gineno ni seche ma entiere kod kute e chogo kata infection to magi ma ema timore e choke nyathi kapok gitang'onwa picha daktari kapo nono ni nyathi onyuol kata oyude kod kute e choke infections mane wacho ka ang'a timore koro gima timore gi infection ing'eni nyathi
nyalo bedo ni nyathini ne notugo nochiemo maber, en nyathi momor, koro ineno ni obeda beda ng'ama okuyo, ok owuoth kata maber. Ine ng'ama ne wuoth, nyathi mane wuotho awuotha maber to ok odwa wuotho maber, ok odwa kata tingono, ok odwa chiemo maber, to be ok odwa nyono piny. Mano nyiso ni problem nitie kae. Koro gima ng'ato nyaka tim, to nyathi nyalo be wacho ni ng'ini lure gi ik nyathi. Ka en nyathi matin to nyalo wacho ni ka en nyathi maduong', wacho ni nyathi mantie gi igni 6 koso igni 5 koso kata 4, nyalo wacho ni ai tienda rama. To ka en nyathi matin to be inena ni koro ok odwa timo ang'o, ok odwa kata wuotho, ok odwa ni mano mondo oting'e. To be samoro be king'iyo temperature ne, ineno ni dende liet, temperature otimo ang'o, temperature oidho malo. Koro kineno gima chal kamano to nyathi ok nyal wuotho, to nyaka idhi ne laktar. Nikech ing'eni nitie tuo ma infection no ma nyithindo waluongo ni osteomyelitis. To ing'eni osteomyelitis ni mono laktar one ni nyathi nigi osteomyelitis ni, nyaka wach gi kaka wacho kizungu, nyaka ibed gi high index of suspicion. High index of suspicion ni onyiso ni nyaka laktar wach ni gini nyalo bedo ang'ono, gini nyalo bedo ni inwang' ang'ono, inwang' infection. Nikech problem ma kokitimo diagnosis no maber, kokiwacho ni mae en tuo ma infection, to chogo nyathi nyalo kethore ma thiedho bobedo matek kabisa. Nitie joma neno mano nwang'o infection kata ne gin igni 8, igni 9, 10, to pod gibiro clinic gin gi igni 30, to infection no pok otimo ang'ono, pok wagolo. Koro nyaka tim nonro matut, to nyaka nonro maber, nikech mae ok en gima inyalo thiedho ni idhi ka chemist. To be laktar nyaka ne, nikech ing'eni kata ka ang'iyo wach ka chogo gi, wantie gi ji mang'eny matimo ang'ono, matimo tijni. Nitie jo luo marwecho mane wawacho ni mang'eny kuom gi, ok awach ni gin joma richo, mang'eny kuom gi pok osomo gini. Nikech koro awach ni mana story moro matin, apa ni en wiga kiani adek mokalo mana dhi nentie liel moro kanyo. Koro anwang'o mama moro manang'iyo owacho na ni lwete ang'ono, lwete lit. Koro apenje ni to ang'o marach, ing'ini nagore piny tatur. To apenje ni kanigori piny titur, to be nidhi neno laktar? Nanwang'o ng'ama nyalo timo ang'o, ng'ama ruayo. Apenje ni anyalo ng'iyo lweti, koro ang'iyo lwete to aneno ni lwete odolore. Koro an ang'iyo gima problem, nikech aseneno chandruok ding'eny. Koro ang'eni to apenje ni to ng'ama ne ruayi no, to nowacho ni ang'o marach. An oruaya ruaya. To be noketo ni plaster. Plaster ok oketo. To pod oruayi. Pod oruaya. To apenje to oruaya ang'o? Akia. Koro gima wacho ni wan gi ji mang'eny, nitie joluo rwecho ma joluo, nitie jo miluongo ni plaster technicians, nitie jo miluongo ni orthopedic technologists, nitie laktar, mana laktar to ken orthopedic surgeon, to nitie orthopedic surgeon. Koro ka nyathi nitie gi tuo machal ni infection ni, nyaka odhi mondo nene maber gi laktar koso nene gi orthopedic surgeon. Gine ma gibotimo ang'o? Gine ma gibotimo pim, gibopimo maber, taka giwacho nathi nitie gi ang'ono, nikech ka ok itimo ang'o, kokithiedhe maber, to mano nyalo miyo problem mang'eny. To nitie infection moro be ok en ma chogo, to en ma joint. Ineno kama chogo romo joint, koro anyalo wacho ni ombongi ni chong ng'ato, isonga gini kata gok ng'ato, kama joint nitie
Koro ka joint no onwango infection, mano waluongo ni septic arthritis. Ineno, to mano nyako thieth piyo kabisa. Nyako teri maber, othiedhi, omiyi yath, oteri theater, oyangi, oluok kanyo maber. Nikech kitimo ang'o? Ko kitimo mano piyo, kimia yath ni idhi e chemist, to ng'ato miya yath ni kaw yath ni mondo imuony, gima nyalo timore, inyalo nwang'o ni joint no nyalo kethore, binuang' arthritis. Koro inyuang'o ni nyathi tin, to osebedo gi arthritis, to koro to arthritis no onge yath manyalo timo ang'o, manyalo thiedho. Wabomulo bang'e mano matin daktari. Iwinjo kacha ni thoth nyithindo chandruoge ma gintiere godo en tur. Ok en tur kende, iyudo ni gintiere kod tuoche mopogore opogore mabiro kokalo kuom kute. Daktari olero kacha ni infections. To wacho kacha ni katodoko ni nitiere jogo ma samoro ong'ega mulo kendo ng'eng'iyo to ber. Kichich ni nyathi ok nyal nyono piny, dhi kode ir laktar achiel kachiel. Kik isudi, kik idhi mabor kata matin. Twag ni chenro ni pod mit mokalo kendo pod nitiere gi puonj. Waduogo bang' thuolo machuok kende. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyomok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Le kod chenro mar bedo gi dalani, mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Apenjo ni unu dwaro dhi lemo kamoro achiel gi thapki? Donge pile iwachoga ni Nyasaye en marwa wate. Machiegni kendo penj laktar kaka Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Oburu e studio. En gi lony mang'eny mana kaka nasenyisi. To lero kacha ni nitiere tuoche moko ma konyuolo godo nyathi to ber ka ikonyo nyathi mapiyo kaka nyalore. To nitiere moko ma bende kapo nono notimore ne nyathi tinyalo chom kata inyalo rwa kata inyalo duoke wang'e to biro dok maber mano kipimo kod joma dongo. Daktari aneno ka ikelonwa picha moro ka picha ni okang'eyo ni dwani mondo mwapuonjere ang'o kotenore kod twak ma wantiere godo mar choke kuom nyithindo, tuoche mag choke kuom nyithindo. Koro gima dado wacho ni ka wang'iyo nyithindo gi wang'iyo joma duong', wanyalo neno nitie pogruok mang'eny e chogo. Koro ine kaka nyathini otur marach, aparo ni mae wanyalo neno ni otur marach, anyalo chung' kae mondo anyisu. Koro ineno ni ochung' kamae, to mae en mana nyathi achiel, ok en x-ray mopogore. Ng'eni x-ray ka wakawo x-ray kamae, taka be wakawo x-ray kamae. Koro mae kaka wakawo x-ray kae en kamae, mae otur gi kae, kendo otur gi kae. Koro mae gima watimo, ja plaster nyalo keto.
koso samoro be laktar orthopedic surgeon, laktar machogo be nyalo keto. Koro ineno kaka mae orie mana gi plaster. Ineno orie mana gi plaster. To koro ineno kaka orie maber kabisa. King'iye kamae ineno ni koro orie kabisa. To king'iye kamae ineno ni be orie maber. To pod owuok bano okochomre kabisa. To nyathi kochopo kar nyathi mano onge problem nikech bo chango maber. To samoro be inyalo neno ni kaka koro nyathi bedo gi plaster, onyalo bedo koro ka wachna kero plaster kamae, waneno nyathi bang' wig achiel, watimo x-ray, waneno ni x-ray nade. Teka waneno nyathi bang' wig moro kendo watimo x-ray, waneno ni pod otimango, pod ochomore. To plaster ni wanyalo gole bang' wawachni wig 7-8. To samoro be inyalo neno ni kata kigolo plaster, kata kitimo x-ray, inyalo ni chogo okoriere kabisa. To bang' higni achiel kitimo x-ray ok inyal kata ng'ini nyathi no tur. To kochopo ka joma duong', ng'ama duong' ok inyal timo kamano. Ng'ama duong' ka lweto otur kamae, nyakitimango nyakiket chuma. Nyakiket chuma. Nyakiket chuma. Ma ng'ato kiki wuondi, ok awach ni tu duto joma dongo nyakiket chuma. Ndio moko miketo chuma, ndio moko moket chuma. To awach ni kamae, ineno mae koro waluongo ni mae ni forearm fracture. Forearm fracture nyathi watimango samoro be waketo chuma, nitie pichni moko mabonyisi be waketo chuma. Forearm fracture ma nyathi samoro waketo chuma, to samoro ok watimango ok waket chuma, to riere maber kabisa. Iketa plaster. Daktari nyaka ne wachak chenro ni isemulo wach plaster madhi diriyo dideka. Adwa ni mondo mimulna mula matin nono ni plaster seche moketi kuom ranyisi ka nyathi otur, nikech wamulo choke mag nyithindo. Ka nyathi otur, plaster ni otimo gang'o, to plaster ni onego beni ikete kuom thuolo marom nade, nikech asega winjo samoro ka otwene nyathi plaster, to winjo ka i plaster kanyo ile odwa ni mondo mi ogwony kod gik makamago. Plaster ni pimnwa kaka onego beni kete malong'o kod tij plaster malong'o. Ang'e ni en mondo mi kika ochapni kacha gi kacha, to ka ber plaster onego beni golo kuom thuolo marom nade. So plaster ni ikete kuom ng'ini lure gi chogo motur. To samoro chogo nyalo tur, to waketo plaster manus, walongo ni back slab. Mondo plaster ni gimotimo gimoro ariyo. Komondi omiyo mondo kamoturno kik sud. Ineno, koro walongo ni splint. Koro omiyo mondo kamoturno kik sud. Nikech gini ka chogo tur, gima miyi mondo ibed gi rem en sud. En sudo ma sateno. Sudo ma sateno. Koro mano gima achiel. Gimoro ariyo kendo gima plaster timo, omiyo mondo chogo no obeda kar achiel kende. Koro ok osud. Koro mano itimango. Koro mano miyo chogo mondo timango mondo chak chango. Koro mano gima plaster no timo. Koro wach samoro ka nyathi otur, wanyalo keto nus plaster nikech samoro kuot. Ineno, king'ini kitur to remo wuok ang'ono, koro ikuot. Koro wach ni bang' wik achiel waketo plaster mafull. Ineno, koro waketo plaster maber maluoro lweto koso tielo ng'ato. Koro plaster ni ka wasekete to nyaka okiketa tiweye, nyaki non ni ang'o matimore. Komondi nitie gik achiel ariyo mawacho ne nyithindo, koso wacho ne jonyuol nyithindo wach plaster ni. Gima nyalo wacho ne gima nyaka ing'i ka nyathi nigi rem mokalo, nikech ing'eni wach ni tur to en gi rem, to rem ng'ama tur nigi rem mang'eny. To wawach ni isketo plaster to in gi rem mokalo. To wach ni ka en kamano to nyaka itim ang'o, nyaka ibi ne laktar. To samoro be inyalo nwang'o ni ng'ato nitie gi plaster, to koro wach ni iture e lweti kae, koro lweti kae ting'ini waketo plaster, to plaster ni be okwa lit lweto ok watimang'o, ok waket plaster mondo timang'o, mondo nyalo bedo ni inyalo pod onyalo chapni. Onyalo chapni, inyalo pod tiyo kodgi. Koro ka in gi rem mang'eny, kata kae ka kuot, ka lweti kuot, ok wanyal timang'o,
kali lweti kuot be wacho ne janyuol ni kineno mano to timango iduoge suptal. To ka waseketo plasta wanyalo neni bang' wach ni wik achiel mondo watimango gima watimo ka nini wadwa ni mondo wane ka wago picha wane ka pod angono chogo ore osechomore kata pod wane ko osechomore nyaka ne ni pod obedo oriere kaka ne watimango kaka no twe taka kin wanyalo neni keno wane pod oriere inen bang' mano wawach ni plaster nyathi ngini rure gi chogo opogore to wanyalo wacho ni bang' angono wig auchiel kamae angono osechango. Maka beto nego bini gole tok jumbe auchiel jumbe abiriyo mano en dwe achiel gi nus dweche ariyo. Ntie moko ma wanyalo kata golo kapok watimanga kapok jumbe auchiel ochopo. Erokamano nya daktari olero maber thuolo ma onego beni kaw godo gi plasta kata olero kacha gima plasta timo omiyo kiki kete lonyi ni ahinya we laktar ema mondo omiyo timni nyathi nyalo tur e yore mopogore nyathi bade nyalo pasore kata tiendene to ino wuon kiki kaw tingi lweti nikech daktari wacho ni kapo nono ni ok okonye e yo maber to nyalo kelo chandruok mang'eny mokalo. Po nono ni intiere kod penjo moro amora inyalo penjo laktar. Namba mar SMS en 23600 kata nyalo tudori kodwa kokalo e line mar simu ma inene TV mari kanyo. Wakaw yueyo mana matin nono kwa duogo to daktari bro duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuoche mag choke kuom nyithindo. Kik idhi mabor kata matin kikisudi. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Williams mondo yud wenda ni kaka skiza team mari *860*418# pare niya Ramogi TV ene ot mar jower duto. Chakre sadeko kinyi enseche mag Rogo mar Nyithindo. Wakelonu talanta mopogore opogore. Ipuonjo wachogo gik moko makelo mor kinde mwan gi osiepe. Minolep bende wanyagorego. Diel dok dala doyoriti dala. Sud machiegni mondo ing'e tedo. Magi duto gimoko mamit ikelo ni kod an Lox Ponde kata Lox P. Gi an bende Sally Kosgei Odhiambo, koso kihero inyalo longa ni Sally the Queen. Koda an bende Josephine Achieng kata Josephine Jos. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kuma onge tuoche mang'eny ahinya, alafu be emang'eyo timo maber. Osuga tek matin nikech osuga pimre mang'eny, lakini pesa to tin. We have insecurity because of criminals and crooks and terrorists
and all these bad people, which we must firmly and decisively deal with. Jodolo chako chenro mar dayo dho jolar kom jatend piny Kenya e yiero mabiro. Obila mag okwach kich e kaunti ma Migori timo nonro e wi lal mar obila moro mar jela mayangore ni nyocha ondhi gi joma ok ong'e. Tunaomba nafasi yoyote kama gari ya gasi tolewa hapo ndani, tuwekee mahali maalum tukae na magari zetu, kwa maana hapa ndani shida. Nengo gas mitedogo kidek idho kendo bang' ng'ikruok bedo chenro mar yudo gas kowuok e piny mar Tanzania. Wadhi nyime kapono nitiere kod penjo mora mora. Daktari nitiere studio ka kendo ikore mar duoko penjo waduto tema inyalo bedo godo kotenore kod choke mag nyithindo, tuoche kata chandruoge mag choke mag nyithindo. Daktari, ne wang'eyo kacha tuoche kaka mag kute kata infections kodonjo kuom choke nyathi. Ni wacho kacha ni ranyisi mokwongo ma janyuol onego bed ni chich kayande en nyathi mane inyalo chungo to koro kodwa nyono piny. Ineno kikete piny to dwani ong'wan tiende. Kata ka en nyathi ma wuotho to koro kodwa no wuoth kata matin. Ka en nyathi manyalo wuoyo to nyalo yuwa kata ni tiende ne rame. Okang' mokwongo tok ka oseter nyathini e osiptal, pim mane mimiyo nyathini mondo mi ofweny ni en kudni mane, en tuo mane, en chandruok mage matimo nyathini gin mage. Koro gima nawacho ni koro ng'ini nyaka wabed gi mana wacho ni high index of suspicion. High index of suspicion ni nawacho ni laktar nyaka par. Nikech high index of suspicion en gima wi nyalo wil. To nyakitim ang'o, nyakikete kamoro e wi ni gini nyalo bedo ang'o no, nyalo bedo ni kute emodonjo kanyo, nyathi enong'o infection. Koro mano mokwongo. Bang' mano nitie wanyalo kawo remo mondo watim ang'o, watere lab. To ka watere lab wang'iyo gimoko ma waluongo ni infection markers. Koro wang'iyo kaka cells ma remo chal, nitie gimoro miluongo ni white blood cells. White blood cells nyalo bedo ni laktar moko miseluongo e piny laktar osewuoye mae. Koro gimiluongo ni white blood cells ka kotimo ang'o, koidho malo, mano nyiso ni koro dendi dwa timo ang'o, odwa gore gi infection. Nikech mano e sign achiel matimo ang'o ma bedo ka in gi infection. Tega nitie test moko be, nitie moro kanyo miluongo ni ESR, nitie moro kanyo miluongo ni CRP. Ing'eni kinwang'o infection, obeda infection mora mora, ok en kata machogo kena, nyalo beda infection mora mora. Koro kinwang'o infection ni, gima timore en ni nitie proteins moko ma ang'ono ma dendi timo loso. Koro mano nyiso ni nitie gi infections. Koro nitie nyalo mono ESR, koso C-reactive protein, mano be timo ang'o, mano be idho. Samoro be watimo X-ray. To X-ray ni, mane kama ji nyalo dhi, mane kama ji nyalo kier. Nikech X-ray ni, ka infection ochakre, X-ray nyalo kawo ndalo mang'eny mondo nyis ni ang'ono ni to mano infection osetimo ang'o, oseketho gik moko. Koro nitie picha moro be ma wanyalo goyo ma scan, iluongo ni MRI scan. To ing'eni go nyathi MRI scan be ok yot. Nikech MRI scan nyathi nyaka otim ang'o, nyaka odonje machine bonind. To ok ginyal wacho ni nyathi mang'ono ma higni 5 koso 4 kata ma higni 9 ni otim ang'o, oling' aling'a thi kabisa, ok onyalre. Koro mondo itim MRI scan ni, koro nyaka itim ang'o, nyaka ikel laktar mamiyo nyathi yath miluongo ni miyo yath mondo otim ang'o, mondo onind. Koro beda kama ng'ama idhi timo, ng'ama idhi yang'. Ineno, ok idhi yang'e to ikete scan. To ing'eni koro mano tek. Mano ok inyal timo wach ni in Homa Bay, ibo nong'o MRI scan kanye, ibo nong'o ok inyalre. Koro nyaka ibeda gi gima nawacho ni high index of suspicion. Ni gini nyalo bedo ang'ono. To ing'eni ka pok opuonji mano, ing'eni bo wacho ni kata X-ray no atimo, to X-ray ang'ono owuok maber. Daktari, ne itang'onwa pichni moko ka
daher mondo mi pimnwa mana matin ni maa nyalo bedo chandruok mage maa to kang'iyo gi wengena to chalo na chogo manotur. Mae chogo manotur. To be adwa mana wacho gimoro achiel nikech ma piny koro ineno ka ma otur to king'iyo chogo ma nyathi ibo neno gimoro bedo ni koro kaka chogo bongo koro chogo dolore. Ineno chogo nyalo dolore mana achiel. Complication moro be ma wanyalo nuang'o en ni samoro wach ni kata koro onwang'o infection kamiluongo ni joint no onyalo nuang'o arthritis. Mago complication manyalo timore. Ka gimoro okethre nyathi koro odongo marach. Daktari, maa en ang'o matimore e tiende nyathini? To maa debed ni ang'o manokele? Debed ni magi e tuoche ma ikelo gi kute? Koso maa to nonyuole godo? Mano penjo maber kabisa. Nikech koro kaka mae nyathini onyuol to samoro bi nyalo bedo ni onyuole ok onyuole marach. To chogo ni ok ber. Koro mae waluongo ni anterolateral boy. Ineno? Anterolateral boy. Nikech king'iyo tiende kamae, mae oriere, to mae otimang'o? Odolore. Koro waluongo ni anterolateral boy. Koro mae inyalo timang'o? Mae inyalo rier. To nitie picha moro kae minadwa keto to akia gimomiyo nok akete. To inyalo nuang'o ni mae gwini nyakorie, to mae nyakorie gi operation. To nitie picha moro manadwa keto to nok aketo. To nasewuoye wachno ndalo mokalo. En miluongi ni mae. Ineno kaka nyathini onyuol kamae, ti ineno kaka tiende odolore kamae. Ineno kaka tiende odolore kamae. Mae ma waluongo ni club foot. Koro ka wang'iyo club foot ni, akia ni ing'eni nitie mpira moro miluongo ni golf, ma ji kawo luth to gi akia gimomiyo jomadongo timo kamano, to gi kawo luth to gitimo to ji ohero mpira no kabisa. Tawinjo ni jopesa ema tuge. Samoro jopesa tuge, jamoko osiepena moko tuge. Wacho ni ber gi exercise nikech inyalo kata wuotho kilomita kata 10. To mano ber. To koro inyalo neno nyathi kaka nyathini tiende odolore. To tuo ni miluongo ni club foot. Tuo ni en tuo mang'eny. Nitie kuonde mang'eny minyalo nuang'e. In fact wacho ni ka nyithindo 1,000 onyuol, achiel nyalo bedo gi ang'o gi tuo ni. Gi club foot kata 2. Koro tuo ma club foot ni, mae en tuo minyalo rie mana gi plaster kende. Ineno? Koro mae irie gi plaster. Nitie method moro ma watiyogo miluongo ni Ponseti ma watimang'o? Ma wario gi plaster. To inyalo nuang'o ni mae kawo mana wige 6 to iserio nyathi. Teka nitie gimoro ma wanyalo ng'ado mana piny kae. Nitie lech moro kanyo miluongo ni tendon ma wanyalo ng'ado piny kanyo. Ka waseng'ado waketo plaster moro wiga wach ni 3. Teka nitie special shoes ma wamiyo nyathi. To special shoes no orwako ang'o no? Dweche 3. Kok gole. Igole mana wanawa kende. Taka bang' mano special shoes no kendo orwako gi higni 3. To orwako mana gotieno. Konindo kende. To tiende riere. Ka ng'ama nokobedo gi chandruok. Onyalo kata tuko mpira. Erokamano daktari, antiere kod penjo mang'eny mokalo kotenore kod twak ma wantiere godo ka ayudo te moro ka ane wacho kacha ni en gi nyathi ma jahigni 13 to kowuotho to hip bone iwinjo ka muodore. En nyathi nikech pok ochopo higni 18. Iwacho kacha ni kowuotho to iwinjo ka hip bone ne muodore. Chandruok nyalo bedo ang'o? Kapok iduoko ang' wakaw simb ogwero kantie Homa Bay. Halo, penj laktar? Machiegni penj laktar. Homa Bay, niga Christine ogwero nato. Mosna laktar. Amosi. Nato to kapolo biro tawinjo karemo. Koro awinjo ka chanda sana. Okinyiso daktari ni tur kanye, ni tur karang'o, en fuon mane manotur. Ing'e kiketa kamano to daktari okia kata ni chako duoki kanye, aneno ka pod oling' oparo. Natur
Naturo gi Ogwanda. Kenda ko kacham. Koro to be notiedhe e osiptal. Notiedhe osiptal Homabay. Noro osiptal do. To be nituro karang'o? Naturo e 2019. 2019. Ng'amo tu 2019 nyalo bedo ni mano do bedo ni koro osechango. Nikech mano ndalo mathoth. Koro gima nyalo wacho ne ni onego dhi Homabay kanyo nitie kata Homabay District Hospital nitie laktar ma chogo kadwa wacho mana nyinge nito nitie laktar maber kanyo mang'eyo othiedho wach Dr. Makayego ni wantiere kod Dr. Makayego nitie mano to nitie laktar moro kanyo be nitie Dr. Okelo Dr. Okelo ngwona ka iwinjo Ramogi en young orthopedic surgeon mong'e tich maber kabisa onyalo kata nono laktar machal kamano mondo laktar no onon ni ang'o matimore nikech ing'eni samoro be nyalo bedo ni ng'ato nokothiedh maber to samoro be ing'eni laktar nyalo thiedhi maber to complication otimo ang'o obede complication be obede daktari ne jahera mar chenro ni mano penjo kacha ni entiere kod nyathi ma jahigni 13 to kowuotho tiwinjo ka hibone muodore mana pa ni odhine laktar nikech ing'eni samoro be inyalo paro ni hipbone to en kamoro nono koro odhi mondo mi ocheke maber timne nonro matut erokamano ahinya kata yudo ote machielo bende daktari kapok akawo penjono wantiere kod Okoth e line. Halo Okoth, penj laktar. Mae Bishop Okoth Okoye wana sagan asugomre. Machiegni penj laktar. Penj laktar ni ya. Ka ng'ato seche moko ne nogore piny 1989 nogo guche piny to onge gimoro amora mane otime to koro sani koro chalo kama owinjo no guche no ok onyal luongore ahinya oneno ka en kod shida dhi timne nang'o? Okay, erokamano Ruth. Ng'eni ka wuono we wach nyithindo to onge wach be ng'eni ng'ato be nyalo neno ni onyalo nwang'o free consultation kanyo. Gima nyalo wacho ni ing'e gimoro Ruth. Ji mang'eny manigi tuoche machogo koso machoke paro ni nigi tuo. Nikech ka ichiew wawach ni ichiew kata ka onding'i rami to inyalo wacho ni onding'a ni ere kaka onding'a nyalo ramo mana kama yawo. Koro kiparo to iparo ni koso natimo ang'o? Koso natu nitie kata kansa moro be manwang'o ang'ono manwang'o chogo. Koro joman kode kipenjogi ni to gini nochakre karang'o to giwacho ni ang'ono gini nochakre kana gore piny kada dweche 4 koso 5 mokalo. To gore piny no onge association gi kaka gino nochakore. To wan kaka dhano nyaka watim ang'o? Nyaka wapar ni debede ni gorruok debede gorruok mano timo ang'o? Kelo na chandruok. To samoro be ok en kata related kata otudore kata matin. To mano kawach ni ji losa story jotuo mang'eny wacho ga kamano ni aparo ni laktar aparo ni ndalo moko nanwang'o accident to in gigni adi in gigni kata 60 nanwang'o accident koro kan gigni 10 to piny to ere kaka inyalo kata paro gima notimre iwinjo kaka wacho no koro en nyako dhi ne laktar nikech nyalo bedo ni en gimoro nono to en gimoro nono. Daktari, dakika natin mokalo kata kamano wantiere kod simb David kowuok Migori. David, halo, penj laktar. David, penj laktar, halo. Koro nayudo accident left clavicle. To ka nayudo left clavicle noket na chuma. To koro orama kaka sani iweno kuot kanyo ero. Koro ma debed ang'o? Erokamano kuom penjo. Ing'eni gik mang'eny nyalo timore. Akia ni nokete karang'o, noket chuma no karang'o.
okanyal wacho koro okwacho no nokete karang'o nyalo bedo gik mang'eny ng'eni samoro be kata koketi chuma kawuono to kiny kichiewo to oremo oboremo moloyo kata kapok noketi nikech pod itimang'o pod ichango wach ni kata bang' wik achiel pod oremo mano nyalo nyiso ni ang'ono pod ichango to awach ni kokini chuma to bang' dweche 6, 7, 8 pod oremo mano nyalo penjo ni ng'eni samoro be gimoro rach nyalo bedo ni nwang'o infection kanyo to infection nyalo nyisore nikech ang'ono tut wuok inyalo bedo ni nwang'o nikech ng'eni chuma ni oken gima replace chogo osiro chuma ni siro mana chogo ineno osiro chogo nyaka timang'ono chogo ochang ka chogo okochang to chuma ni nyalo kata tur ineno nikech oken chuma oken mana gima nyalo keto mabedo kanyo kabisa ma ok nyal timang'o nyaka chogo timang'o chang maber. Daktari penjo moro ne odonjo ka apani odhi bedo penjo mogik thole madang tamwa nono ayudo ote ma penjo kacha kapo nono ni nyathi otur to tere mondo mi omak ne tiende ne to otwe gi kete moriere kaka thothne watimo gadala itwe gi kete ka ticha kitweyo gi nanga moro mondo mi kik kamotur de chapne ma adebed yo makare mar konyo nyathi nikech ni lero kacha ni nyathi nyalo chango kende koro kapo nono ni otwe gi kete gi nanga kod yedhe moko mag nyaluo mano ing'e Ruth nitie jomoko mok gihera kae to mano nyaka wach ni ong'e ng'ama onego tim kamano mano ka ng'ato neno ni en mong'eyo to anawacho ni otima kamano to kipuodho to inyalo neno ni gini asewacho ni wachogo ni ji somo higni mang'eny kabisa ma kaden mana kedo gi lawe manyalo kuoyo nyathi to akia gimomiyo wan waketho seche mang'eny mano nyaka wach ni en gima rach kabisa nikech kata kipenjo ng'ano ni ichiedho ang'o kamotur en kanye nikech kata ka wang'iyo nyithindo nitie moko minyalo mana chiedh gi plaster to nitie moko ma nyaka otim ang'o nyaka operation erokamano daktari kiyiena to akwayo ni ka wachako yudo thuolo to mondo miduogi wamule choke maber choke gi aneno ka en twak malach mokalo en olach kabisa kapok watieko wach mane minyalo we wagodo odiechieng' ma kawuono kaka wanyalo rito choke nyithindo mondo mi kik gibed kod hinyruoge mang'eny wach ni mogik ka watieko chieng' ing'e ni nyathi nyaka tu ineno nyathi nyaka tu okanyal wacho ni kik geng nyathi mondo nyathi otimang'o nyathi otug nyithindo nyaka tug en mana ni ka nyathi otur nyaka ite nyathi kama ber kamibo timang'o inyalo konye daktari inyalo nyiswa kabi yudie koso an atiyo Nairobi kae clinic nantie kamoro miluongo ni Nairobi Spine and Orthopedic Center en mana hapa maka wadhi kanyo tibro yudo Dr. Uburu ma olony e weche mag choke daktari erokamano kuom kawo thuolo mari mibi ikonywa ipuonjwa kendo yaw pachwa kotenore kod weche mag choke erokamano koro aparo ni okabibedo mang'eny kapok aduogo erokamano ahinya kik iwe mokitudori kodwa odiechieng' machielo kwa bobedo kod chenro mar penj laktar kama wayawe pachwa wagolo fuo kendo wapuonjore gik mang'eny motenore kod ngimawa mataye chenro ni en Andruth Otieno oriti masani nyaka kendo odiechieng' machielo ka wawacho ni ngima en mwandu.